An kaka governor in Migori County ka, Peter Francis ni osiepna, to e pache, no wacho ni an tich otama, the first year manadonje office ni tich otama, kata kapok atimo. Francis miwa miya thuolo, onge ng'ama nyalo bedo ni tich otamo to pok ochako kata tijno. Kana dhi Uriri, ng'at miluongo ni ng'amiluongo ni Nyamita bende nokoni tich otama, onge gima timo kata kapok ayiero cabinet. Emomiyo gima Junet owacho, you have said something very fundamental. If we take the public for granted and continuously do politics, there will be no time for progress and maendeleo. We will continue polarizing the public, we will continue raising temperatures and anger among the public, and the youth will fight the youth, the old will fight the young, and we'll have no society that can progress collectively. Emomiyo siasa to nitiere, Nyasaye mayiero ji, Nyasaye bende mong'eyo kaka dhi bedo. To an bende Nyasaye muneno ma ji lamo ni alame ndi, talame gadieri, an ok ariab kuom ng'ato, be ok ago koko kuom ng'ato.